mita chopo lek beda dieri. Victor erokamano kuom penjono. Ing'ene Safaricom gima duong' motimo en okelo tudruok cha. Tudruok no kosebetie to koro iyudo ka ohala mang'eny nyalo dhi mbele maonge wach moro amora. Nyithindo be nyalo somo. Tinde iyudo ka ok ochuno ni ng'ato nyaka dhi i class no obeti class. Ji mang'eny somo online kendo medre online. Iyudo ka ng'ato nosomo kata diploma moro to koro odonjo online. Botim nyaka masters duto te. Ka en mana online kanyo. Koro iwuoro ga mana ng'ani obet ga mana ka. To somo to medo chieng' moro iwinjo mana ka ng'at mane ji ochayo ne ng'ane ni ok osomo. Kogolo karatase mage tineno kara ng'ani osomo mana kama. Kara ng'ani nyocha somo ga mana mos kendo mamuol ma ji ok ong'eyo. Tiyudo ni kendo nitie yore ma network bende konyogo. Nitie jok matimo gik moko kaka innovation. Giloso gik manyien. Iyudo ka tinde ng'ato loso koonge en kata kod guogi opidho dala. Oketo nigi chiemo kata en kod gwen. To otiyo gi network mar yawo nigi chiemo, yawo nigi pi, to loro kendo otimo gigo isime. Koro ineno ka ng'ato ibe nyalo bet ni kod kata mana machine moro operate kata in kod solar moro mabor. Inyalo neno kaka gini tiyo koa kama intie. Ng'ato oketo security, oketo CCTV, omenyo go iluongo ni wang' jowi, kosiluogi nango wang dede. Wang dede. Wang dede ka en mabor kata en piny maloka. To nyalo neno bowuok kata kod ng'ani ka en mabor en loka kocha. Mago duto nyalre nikech wach mar network osebetie. Koro aparo ni mano bende osekelo lek mar ji mang'eny bobet adiera. Erokamano ahinya. Ting' mane ma Safaricom nigo e nyayo weche mag digital? Mae wer ma ji osebedo ka wero ni tinde wan digital, wawuok e analog. Yes, wan digital. Anyalo pimo achiel. Kane ani school, kane pod wadwa donjo mbalariany, ndalo chane pesa mar sirkal mar HELB ne nyaka idhi ofis ka DC. To bank ne nyaka ibed kod book. Passbook. Igendo passbook no naparo no selal. Tanyalo wacho njo piny Safaricom nyocha dhi Ethiopia. Ma abet kuro higni adek waloso network ma Ethiopia. Na yudo ka passbook pod ni Ethiopia. Kendo mane ma pod gin gitigo. Apenji. Kocha. Passbook ma ichopo to in kod sling alfa par tidhi golo 500 tindiko no idong kod 9,500. Vane kaka pod gitiyo. Koro momiyo ne kocha bende wadhi mondo walok gi bende ging'e kaka digital gik moko bende dhi. Koro iyudo ka gik mang'eny sani osedhi digital, ma obed somo, obed biashara. Tinde nitie kata kaka gik e-commerce, ng'ato tiyo kod Jumia, ng'ato tiyo kod Kilimall. Yani wanyalo nyiewo kar bedo mari mana gi simbi. Tikelo ni mwandu. Tikelo ni idhot kama ibetie. Kendo ka in ja biashara kendo kochopo ni tibe chako mana uso kanyo. Una taxi tinde en mana. Taxi en online ikawo mana Uber moro. Ikia kata kama idhiye. Pinje moko to be koro awacho na wan gi teknolojia ka lakini gigo ema pod waonge kodo. Nitie pinje moko ma idhi kata ka en mtoka. To mtoka ni ini donjo tindiko kama idhiye. To mtoka chako riembre kende. Ini beta. Mano ndalo moro aneno China koro iluor. Aya kichopo kama idhiye te inyalo kata kawo apiko ka in kod card margi. Iyudo ka apiko pangre kanyo gin kod card kata gi sim mari. Kise kawo kamera mari ti scan go tini idha tidhi kama idhi. Koro ochal kaka boda ma wan go dala. Lakini onge ng'at mariembi. Apiko go panga kanyo. Ini kawo tidhi kata ka iwok Bondo tidhi Kisumu. Ini kawo apiko no kata mtoka no. Kosechopo Kisumu, kichopo kama entie, togo ni erokamano to dhi parking mare.
nitie kuonde moko kaka otende sani yudo ka otende mang'eny kaka mag pinje moko ok ti kod dhano onge, ichopo to robot ema timo gimoro amora, en mokelo ni chiemo, en moteri kata i room kama idhiye, en mowacho ni kidwa yawo TV kamae, menu idwaro kamae, en emotimo gimoro amora. Mago duto gik ma apimo kamano nikech network wa ma Safaricom nyalo timo gigo. En mana no machines go ema jowetewa pok okelo Kenya ka. Lakini ka gikelo to yudo ka gigo tiya. Wan kod gik moko kaka ngima mar dhano. Sani nyalo kata nyiewo yath online. Inyalo kawo ka prescription mari ma osendik ni osuptal cha. Gisim ti oro tikelo ni yath kamibetie. Nitie kaka surgery, telesurgery be sani timre. Yudo ka ng'ato na Amerika to yango ng'ato man Nairobi ka. To mano timre mana ka iluongo ne delay. Nikech ka ong'adi pala to en control gino ka en Amerika. Nyako bed ne en microseconds moko nyiriri matin kabisa. Nono to gino nyalo ketho maisha mar ng'ato. Wasewacho wach mag somo bende, wasewacho wach mag M-Pesa. Pur bende ungo ka. Pur bende jowa makong'eyo ni Safaricom bende ni pur ne ging'e 1 acre fund. To gikian Safaricom bende ni kod model makamano. Kata mana wakili, lawyers. Sani ng'ene Safaricom inyalo dhi court makidwaro kata wakili. Okelo ni habari go duto, ini wacho mnani case ni achal nade. To artificial intelligence mantie, oloso ni information go nikech court be kidhi ati wacho ne case mara ni chal mar ng'ane manoyal kama. Kiseketo mari no, to kelo ni gigo ma in koro kidhi court tijitetea kair kendi. Lakini mago duto gino gik ma technology timo. Kendo yudo ka wariwre kod kambe moko ma bende tiyo tijni ipinje maoko. Ma kiwuok ka tidhi kata Uganda, dhi kata South Africa, to pod inyalo tudri gi jokoni, pod inyalo tig network cha mana kaka itiyo kod network ma Kenya. Ero kama na ti sani ubiro kod rieko manyien mar tiyo kod solar. Ere kaka utiyo kod solar sani network towers magu kaka yor chopo services machiegni gi jopiny? Ero kamano. Solar waduto wang'eyo ne chon en gima tije tek. Kendo waneno ne en gima nengo ne tek saidi, ma ka ng'ato keto solar to en ng'at ma bende iwuoro awuora. Kata kamano gisechegi nengo mar panel, solar panel osedok piny. To nikech osedok piny, omiyo koro kambi kaka Safaricom wawacho ne nyaka wati kod solar, nikech solar en chieng' ma Nyasaye omiwa nono. Koro kikete to in kuom higni mabiro go okelo ni akela mach, to majni itimo kod gik mopogre opogre. Isechegi wang'e maber ne solar nikech owuok chieng', ok oti kod mafuta kaka generator matiyo kod diesel. To diesel wang'e ne sama ochwakre cha, kata jowa matiyo kod mafuta ong'eyo ni kin machiegni gi mafuta no to yudo ka ok inyal yweyo maber. Sama owangre mondo okel teko mar riembo kawach kata ka en apiko kata mtoka kata mashin moro amora, to nitie liet mokelono ketho kata alwora marwa. Koro mane miyudo ka weather tindo lokre. Kama ne ndalo mane koth chwe, mane waluongo kata ne chwere kata opon, iyudo ka tinde lokruok moro nitie. Ok gin tarige mane wang'eyo chon ka. To magi ne timre nikech alwora marwa makoro tinde olokre kalure kod gik ma watigo mang'eny. Iyudo ni chon kata apiko ne tin, to sani apiko ni kamoro amora, mtoka ni kamoro amora. Koro nyaka wayud yo moro ma wadwarogo teko mar stima mabiro yo maler. To kanye ma wayudo ka solar ni nyalo konyowa kod clean energy. En clean. En clean to kendo en renewable. Kiny kendo chieng' moro bira. Iwacho no odiechieng' mokalo ok duog, lakini kiny chieng' pod mana tie. Koro yudo kamano emomiyo kambi kaka Safaricom ne ochako ne wadwa ni waket solar.
to sani waseketo boosters, waluongo ni boosters. Boosters 1,500. 1,500. Yes. To boosters ma Safaricom nego Kenya ka lao 7,000. Gin gimoro 6,900 kanyo. Koro wasetimo 1,500. Okay. To kendo wadwan wachwale ochop 4,500. Koro higa nigi higa manyien wadwan mondo wachop 4,500. Mar ariyo wadwan mar adek wadwan mondo ka ochopo higa manyien to bed ne teko mar stima ma wan kodo ma wati kodo nus mare wadwan owuog kuom solar. Yes. Nikech sama watimo mano to waduoko tich tiyo gi Kenya Power piny. Ke seche moko yudo ka itimo rationing, blackout nitie. To magi seche moko kambi mar Kenya Power timo mondo jomoko bende oyud stima nikech stima ne tin. Koro waneno sama watimo solar ni to waweyo stima moro kocha ma bende nyalo konyo jopiny yore mopogre. Koro yudo ka kar mondo Kenya Power tim rationing gin ge mach moro ma omedre ma balang'. Nikech koro wan wati gi solar sechego. To mano koro nyalo konyo kata osuptal ka moro, school ka moro, kata ka police ka moro, public interest koro yudo ka bet maber kanyo. To kendo konyo wa duoko diesel mwati go piny. Wati gi diesel mang'eny i network. Nikech mondo network obedie teko mar stima nyaka bedie eka machines giti. Koro mane gima an miya tich matek i network nikech sama koro ang'iyo stima i network duto koro seche kachiew gokinyi tayudo ni coast kocha nigi shida moro nyaka duok penjo northeastern, western, Rift Valley. Uchal ka engineers ma otigo iye ka. Ode sechete. Yes. Koro an gokinyi achopo to sima. Kachiew to sima en manane network booster makamae an gi shida ma stima makama. Tingen ka stima kata stima lal. Network to nyaka jowete wabedgo. Koro nyaka antemne ka solar ni onge. Nikech otieno onge solar. To an gi Kenya Power stima mo Kenya Power moromo. An kod battery moromo nikech seche moko gigi duto tho. To kadwan generator cha nikech diesel madhi mang'eny cha okadwan bendoti. Koro seche moko anyalo set gik moko kanyo ma kochopo gotieno taneno ne battery man kodo gi teko mantie ka oromo chopo nyaka okinyi mondo chieng' owuog. Koro kar mondo generator ni ochak tiyo battery man kanyo ema bo dhi mbele kod gik moko. Kochopo saa 2 to chieng' moro bendo chako wuok kanyo. Koro medo konya. Erokamano. Nyakwara mogi ka dibeni ndi penjo mora mosebedo ka chandi e line mar wendo mara Medusa Charles Onyango wuoda lego nego matiyo gi kambi ma Safaricom. Inyalo penjo mari achiel kachiel nyakwara moga jwang'. Iseng'iso wa tie bedo gi solar ni nikech ma bro konyo jomede jopiny ni gimoluongo ni national grid cha kik uthung' ahinya ka un gi yo machielo monyalo tiyogo. Nitiere paro moro ma nyasomo miluongo ni solar lease model. En otiyo nade? Berne to en mane? Solar lease model ni? Erokamano jawinjowa. Solar lease model en tiyo kama. Kawaida ka in kod odwa chal kaka waluongo ni M-Kopa kaka moko ma wakawo to wabet kodogi. Odwa bet kamano. Nikech ka in kod M-Kopa kata obed mana wan eka fund gikelo ni oko gigo kanyo to ichulo deposit matin to kisechulo deposit to koro pile ka pile nitie gima ichulo bang' ndalo to gigo dong'ni. Koro mane kaka solar lease model ni bende tiyo nikech wadwan mondo kik watim gik moko te kaka Safaricom. Ng'ato ka ng'ato bende oyud kama onyalo chuogre, obende obed kod yuto mamare. Koro nitie kambe mwakelo. Ma koro Safaricom ok nyiew machines gi mag solar gi. To kambino ema nyiew, to kose nyiew to dhi booster marwa to keto gigo to koseketo to aneno ka
mach biro maber kaka ne otim design mare to koro wachulogi mosmos koro sama wachulogi mosmos no to chopo kama watieko chulogi gibe giyudo faida margi wabende ing'en koro miyo kar mondo abed ne Safaricom kende ema wanyiewo gigi to kambe gi ng'eny koro nyiso ni ginyalo dhi to ginyiewo gigi to gikeyo emomiyo wacho ne wadwa keto 1,500 sani wadwa keto 3,000 mano kichako kaka in kaka Victor ne idwa timo kendi okinyal koro miyo wadwaro ni ka wariwre kod kambegi mondo watim gino mapiyo to kambi bende ochak yudo faida mapiyo mane omiyo ne waneno ne lease model ni wabikodo kendo mondo okonywa. Erokamano. En gino kenge gi paro mage maungo kaka kambi mar Safaricom mar medo jiw tudruok e ndalo mabiro. Future bende nyaka go kwano mar future kaka ne isewacho ni pinje moko isewuothe machalo China gini mi neno kaka weche mag technology miyo piny bedo mayot tun kaka ma Safaricom wadong ni the giant East and Central Africa telco paro mane maungo gima ing'en piny masani kaka wacho cha nitie gik mang'eny ma watimo to ketho alwora marwa koro yudo ka pinyni ne wabire to sama wawuok e pinyni wadwaro ni nyithiwa kod nyikwawa giyud piny maber molo kaka ne wayude to koro ka watiyo kod teko mag stima mabende iwacho ne ketho alwora marwa to miyo nikech sama alwora no kethre tuoche mang'eny bende chako betie to mane gima wadwa nwa geng nikech king'iyo kaka United Nations gidwaro mondo carbon maoki gik ma jitigo mopogre mondo duok piny to wan kaka karo kambi ma Safaricom wadwane kochopo 2030 to wasebet gimiluongo ni net zero net zero gima temo timo en kochuno ni pod nyaka wati gi stima wadwan mokwongo wawe tiyo gi diesel gi generator ma diesel en light carbon diesel samo chwakre cha to tero carbon koro mano wadwa nwa gol to mondo watim mano nyiso nitie gima nyaka watim opogre koro mano emomiyo yo mar solar ni step mokwongo step mar ariyo bende yudo ka wapidho yien ma iyudo ka booster mora moger manyien wadwaro ne ipidho yien 15,000 e booster ka booster koro ing'en kanyo kwa nyal pidhe yien kama wakete booster no but alwora mare to seche moko iyudo ni ka upidho to onge ng'at madhi rito gigi ipidho to ji kowuok kanyo to ng'ato ka ng'ato odhi yore koro nitie wariwre kod kaka jo Kenya Forest ma koro gimiyowa kae wadwano pidhie yien to wanyalo control kaka gik moko tiyo ka ng'ato ok bi kelo dhok mondo onyon yien go ocham yien go koro wawacho ne 15,000 booster mane wagero kata mana Migori kata Masara Migori kocha otiyo gi mach marom kama carbon mogolo nyalo bet marom kama yien adima kwa pidho to nyalo dhi to iwacho ni balance nikech iwacho ni yien ema modho carbon ni koro wacho ni yien adima nyalo modho carbon ma booster man Migori cha golo koro wadwan mondo wabed kar net zero mane momiyo wadwan mondo in future wachop yokang makanyo then kaka na wacho samwatimo mano waduoko tiyo gi diesel piny to kendo network marwa bende bet motegno nikech koro wang'eyo an ga adier ne godiechieng' sama kata ka stima olal jopiny gi customer magwa pod nyalo tudre maonge wach mora nikech gidwaro network ma ochung' motegno kiada waluongo nang'o gidholuo resilient nyaka wabed kod resilient network no mamiyo tudruok seche duto
dhi bet mayom kabisa. Koro mane gima waneno no mbele kae, nyaka wabet. Ing'en wan kata ka watimo mano to watemo tudre, nikech ka in kendi titimo gimoro to bende yudo ni hinydi. Ka in kati ot to inema iseting'o wi malo, tiyudo ka ji ten mana kodi. Gimoro amora midwaro inema igolo sur mokwongo. Koro emomiyo kata kambe ma bende tiyo tich mar golo tich mar network ni. Yes. Wang'en kambe mopogre opogre. Iyudo ka lwetwa wayawongi. Kendo iyudo ka boosters wa ka gidwa tigo, nikech gionge booster moro kanyo, to wamigi thuolo. Okay. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakore mogi en kanyo saa 3 odong' dakika moro 22 kende mar okinyi, nikech ne saa 2 gi dakika 38 mar okinyi. Nawacho ni kacha kaka ja ohala asemi report ne jo Kenya modak oko mar piny Kenya, kin diaspora idwa oro pesa ka in piny Ingereza, idwa oro ne ng'ato sterling pounds moko kanyo, kata in e piny Jerman idwa oro ne ng'ato ka euro moko kanyo konyore go, kata ka in e piny Amerika idwa oro ne ng'ato pesa ma waluongo ni dola mar piny Amerika, kata in UAE inyalo kopo ne jodala e yo mayot ahinya, nikech bengi migeno mar Cobank omi yot matimo kamano. Parni en cost free kendo en reliable. Inyalo golo pesa nini sasa midwa ni gole e branch man machiegni kodi mar Cobank Nyakwar Magajwanga. Bende ka dipo ni in gi Cobank account, inyalo nyiso ng'ama kopo ni mondo ni orago achiel kachiel nyaka account mari. Inyalo gole kokalo kuom mobile banking, kata inyalo golo cash no e ATM kata agent man machiegni kodi Nyakwar Magajwanga. Yud pesa kuom osiepe familia mari modak oko kokalo kuom Cooperative Bank mondo iyud pesa no firi kendo mapiyo kademo wang'. Inyalo kawo pesa nino e Cobank bank branch man machiegni kodi, to kocho nyaka ibed kod account e bengi mar Coopni Nyakwar Mogi. Ma koro ber kodi ahinya en mokino kanyo kod bengi mar Cobank e Ramogi FM kar chuny Jaluo. En saa 2 gi dakika 40 mar okinyi makawuono. Kadoya soja penja ni to penyna jalony ni to ang'o momiyo dala kucha inyalo yudo ka ot moro network onge ni nyaka iwuog oko eka yud network. En sida mane ma owuok kamilongo ni Kagan Ward? Nitie seche moko ma kidwa go simu nyaka iwuog oko eka yud network. Ang'o makelo gama? Erokamano jawinjo wa kuom penjo no. Sama network biro to okali yamo. Okay. Koro inyalo yudo ne seche moko ot kama ne intie no, kata kama ng'ato no betie, nitie gimoro mageng'o geng'o mondo kik ochop. Okay. Koro inyalo yudo ni kiwuok dhi kamoro to iyudo ka koro omako hewacha, koro iyudo ka ochopo ni maber. Okay. Seche moko bende inyalo yudo ka booster moro sama okelo signal cha, tiyudo ka signal kama koro choponi en weak matin. Okay. Koro gimoro matin inyalo yudo ka geng'e. Koro mano bende nyalo ga betie. Okay. Lakini ka mano timre, kaka nawacho cha, kitiyo kod yore mane wawacho mag tero report, to nitie gima inyalo ga tim. Nitie ng'ato manyalo betie office, iluongo network optimization. Okay. Engineer. Koro en midusa marango mna wach mar kaka network, kaka signal no chopi simi. Okay. Kendo onyalo wacho ni rangie simi no en kod kede adi mag network. To iwacho en mana achiel. To wacho ni ero range atimo gimoro ka tineno ka gimedre 2, tineno ka gimedre 3. Koro mano bende nigetie. Koro anyalo mna kwayo jowetewa ne ka gima kamano timre, to inyalo go sim. Okay. To kata kamano ka nitie kaka wanyalo tudre kode, to anyalo tero report mare no. Okay. Ne midusa marwa mochung' ne area no, to nyalo neno kaka otimo. Koro kanyalo yudo namba ne kata wach no maler, to anyalo chiwo report. Erokamano. Nyisna midusa ni Safaricom network rach e gweng' mar Bondo sub county Central Sakwa ward Wagusuka. Ka intiere ot simu ok inyal goyo, we have reported and they promised to erect booster in Wagusu. Wadwaro fiber network as well. Abelo ja Wagusu Bondo
kwayo kamano e ote mare kaero kamano nya abelo apenjo ni ang'o miyo data ma Safaricom rumo piyo. Safaricom ketwae data ariyo, nitiere joma uso online kae kendo giketo namba mo miore pesa. Ang'o miyo kiseoro ne jogo pesa to gikel ni gima idwaro to kidhi report namba no ka Safaricom to giwacho ni namba no ok ti. Kwani donge onego onego ging'i kama ng'ano no transfer pesa kowuok e line magiloro no. Kanyo dwaro ni Safaricom okonye jopiny. Okay. Pacha moro wuonda ni gitimo ohala gi karafu ma mayo ji piny. Mamayo jopiny online ka. Kalefigo digo simu de nikech nitie kaka oteni no ndikore to kochopo e makare kata kama na pani Medusa winjo kaka ikele. Jaote Millicent ka wuok Mweru Panda si account vije mos na semeji ma wuod karuoth no. Okay. Nitie ng'amo ng'eyi kanyo. Obro mako simbe chiel kachiel nyakwara Mogajwang kiywa tola chiel kachiel okinyi makawuono. Wendo mara en Charles Onyango ma bende en Medusa ma bende oyiengore weche mag network ma Safaricom wan kode ka. Vioje na Mogi FM. Oyaoro. Mae moja na leka ogage. Yes Meja. Ponji ber kendo winjo twak. Yes. To mosu na wengine mokwongo. Yes. Miyo yawa ng'okelo wacho chi. Yes. Uchi maber to gima Safaricom rachi go. Bundle ochama inya. Bundle ochama inya kudonji. Kiroko mamia to kile go video arioda. Pesa ni sino idoko MB 100. 100 no senga mo maro do plabiro beach maro do to. Bundle kanya magiloso no wae. Okay. Mia onego miwa 3 GB. Mia onego miwa 3 GB. Okay. To mia imilani GB. To kubud. Bundle Safaricom chao maraj wako ringe. Okay. Emoje kauga ndani. Hero kama yenya. Mara Mogi. Injinia wadwa. Injinia wadwa kwa mos. Tebi urutuduru kod sirikal kata kopo ni petition MPs mondo Safaricom okel alternative energy gini koro heo Kenya Power kende. Jo Kenya bedo mathoth. Monopoly ni koro golo oko mondo ang'eni ji Safaricom kod technology mageno. Ginyalo kelo alternative power mabinyalo konyo gi rural areas kuonde ma Kenya Power pok ochope kaka West Pokot gini kata mana ka Luoland kuchopo nitie kuonde ma interior. To kiyie to dhi discuss gi bosses magi. Nitiere chenro moro manuchake Safaricom kama inyowa seriously. Sani kipo ni oro pesa wrong number to ng'ato ne nigi fulisa. Kata bed mana ni ne en gi fulisa mapok otieko mar 200 kende to ioro 30,000. Koribo embelesa eto ni kuyie to duok pesa no mang'eny ne pes ji lal seriously. Gini utimi ang'o? In fact ji hinyore seriously. An nawito gimoro some 3 months ago. Nawito almost 12,000. Naoro pesa ne ng'at mkamba moro mane nigi fulisa mar 500 only. Taringo nyaka ka Safaricom magi kona ni pesa no gineno. Kendo gikona ni gisechunge. Kaki piny rugo kinyi to gioro na message ni ng'ano tamore cooperate ni koro ane kaka dhi make gi polise ng'ama kia. Un ma un gi technology, please kae rito nere ni nitiere kama kwano baugo. Okay. Ng'ama dwa ni mondo we legacy kata matiyo maber nyaka winji jopiny to bende nyaka rekebisha kamarach. Ng'ama ok puonji kata ng'ama ok winji jopiny magayo. Gini hinyo ji. Ero kamano ma injinia Lazaro Kanyapok mar karibu mangi joma guje kanyane. Ero kamano. Apo ni ndiko penjo go, ibiro duoko kaso Mogi. Oyaore Vioje to maber. Penjo nania. Criteria mane magitiyo go mondo gi make sure ni booster ochopo ne ji mang'eny sana joma nie mashinani kuchocho. Ei gwenge wa kucho network chendo saidi kwanza kuma ae chiegni gi nam. Pro network chendo koso ng'ato apply mondo kel booster mar network kanyo oduoka mane gima neno. Okay. Ero kamano ahinya. Nyakwara Mogi. Kidwa oro pesa ne ng'at mane e Kenya kato in loka e pinje maoko e diaspora onyalo bedo kata mana Addis Ababa podi inyalo kopo ne ng'ama ni e Kenya ka yo mayot ahinya kata ng'ama nitie loka piny Amerika kocha mana kokalo kuom bengi mar cooperative wan kanyo kod MoneyGram, Western Union,
tap send kod mamoko mathoth. Par ni en cost free kendo en reliable. Ng'ama yudo pesa e yo mayot kendo e yo mapiyo kaka jaji dwaro. Thuolo kore mari Medusa Charles Onyango. Penjo ma jopiny penjo go. Erokamano. Wachak kod penjo mogik. Kantie ma wiyo wilgo to inyalo parona. Yes. Lakini ka chako penjo mogik mar kaka iketo booster. Booster iketo nikech network ok ber. Okay. To samikete ting'iyo ne boosters moseket alwora kanyo. Onge giminyalo timie mondo network ochop kama japiny dwaro cha. Okay. Koro inyalo yudo ka nentie booster achiel momako area maduong'. Bas tikele booster moro mar ariyo. Samokel mar ariyo to nyaka kendo tim tuning. To ariyo ni ok kele nikech nitie yore ariyo minyalo kelgo booster. Mokwongo en gane ji osebet mang'eny matiyo kod booster makoro gihingo achiel cha. Koro inyalo kel moro machiegni tipogo jogi. Yo mar ariyo en network onge. Koro mokwongo network nitie to ji ng'eny. Okay. Koro ipoge. To mar ariyo en network onge. Koro sama network onge, ere kaka wang'e network onge kanyo. Kaka koro jawinjo osewacho, yes, ne gionge network maber. Koro mano report mokwongo. Okay. Wang'eyo kuom japinyne owacho ni network onge. Sama osewacho network onge, to ka report no osechopo ne engineer marwa, to odhi ng'iyo to ang'o momiyo network ni ok ochop kae. Koro ong'iyo boosters ma wan kodo kanyo nitie minyalo lock setting moro matin mondo chop kacha. Kaka nawacho ne onyalo gochoni ne wayudo ywak mari to ng'iye simi koro sani. Okay. Koro onyalo temo kisenyise location kama intie to koro timo setting to onyalo neno ni gini seche moko winyre mana matin to kwa duoke e line ka to dhi mako ng'acha. Koro ka onge mano to ka wabiro yo mar gero booster. To gero ok en ibiro tigero booster manyien. E piny masani seche moko kapok igero koro ma wuoyo kok Safaricom kende. Yes. Kato bed mana Airtel, kato bed Telcom, kato bed Equitel, nikech nitie kambe moko Jamii Telcom ma bende ni kod network mag sim. Yes. To gionge boosters. Gitiyo boosters mag Safaricom kata mag Airtel. Okay. Koro yudo kaka Equitel line ka in kodo gionge kod boosters mag. Okay. Lakini pod inyalo go sim kod card line mar Equity no. Okay. Koro en booster mane man machiegni to jok ma onge network gi kanyo ginyalo biro to gitiyo kod booster man machiegni. Okay. To pod chopo ne jopiny. Okay. To ka onge to koro en imanyo lo. Koro wan kod jolony matijgi en manyo lo migere booster. Koro kamigede ni nitie kaka upimo ni kae onyalo bedo ni network nyalo kwa kete booster mara network yot mondo makre. Koro ng'at mosebeti machine cha network engineer cha ong'iyo ni ka ikwa keto booster ni to directions mane onge network cha onyalo kwako. Odhi kwako. To nitie kuonde moko ma onyalo kwako to donjo i network mar booster machielo. Okay. Koro moro cha bende nyaka tim tuning mare. Koro itimo tuning gi duto. Koro inyalo ga yudo ni seche moko omed booster kamoro to jok manchan kod network maber moko be koro chako ywak. Gichako ywak nikech tuning ma otimno. Okay. Lakini bang' ndalo to kendo yudo ka ng'ato kosewacho to tuning itimo kendo koro duoga kare. Okay. Koro mane kaka booster iyudo kamikete. Okay. Koro jok ma olony wach malo gnengo mar lo giyudo gini i machine mondi i office. Okay. Kore ka giwacho ni ka ikwa kete kod alwora mar kata mita 100 to dhi mako. Koro nyiewo lopa. Koro idhi dwar lo kanyo ting'en kichopo inyalo chopo kama en man tinde technology ber inyalo neno kati office ne ot ne ka gima kaman ka koro iwacho ne ka en kech od ng'ato nitie ok wanyal keto booster ka. Koro emomiyo iketo ne en ka
kod alwora mar 100 meters. Okay. Koro kichopi ground aminyalo ga chopo kanyo tiyudo ka en lowo mar anyuola ma ywarruok nitie. Ok unyal keto kanyo. Koro imanyo kanyo kendo mwanyalo yude. Koro kiseketo alworano ng'acha kochopo to ging'iyo basto ging'e kod bei mar lowo. Nikech sirkal nitie kod bei mar lowo kaluwore kod gima timre e area no. Ka en kaka center mar chiro inyalo yudo ka bei bet ni malo, machiegni gi ndara bei nyalo bet malo, lakini kodonjo gi iye matin to nengo be nyalo bet na ogore matin. Ng'ato bende openjo e penjo achiel logono mar booster ni bende nitiere gima waluongo ni kethruok mar alwora ma gini nyalo keto. Ndalo moko ne luoro nitie gik ma gigo emit. Bas koro booster onge kaka onyalo ketho ngima mar ng'ato. Emission nikech kata gimoro amora mwatigo iwacho ni nyaka iti kode yo maber. Kata mana microphone ma watigo gi iyudo ka microphone ka en wireless to kimako gi piny mare to kowuoma kogol sauti maber nikech imako kama aerial mare nitie. To kimako machiegni gi wiye kama iwuoyo kodo to network bet maler kata kiwuoyo. Koro kaka iwachono iyudo ka apimna kena nyalo pimo na dibon ni chalo kaka chiemo bende kichama mang'eny to be inyalo hinyori. Bas en kaka kamano. Koro yudo ka kata sim ma watiyo kodogi nitie signal ma gigolo to nyaka oti kod network maber. Iyudo ka nitie 2G, nitie 3G, nitie 4G, nitie 5G. Technology moro ka moro nitie power mare ma ogolo. Koro iyudo ka standard mo iloso go sim mora mora kata obed mana Samsung kata obed mana Tecno nitie kaka giketo na mae emission ma ne kare ma onego bed no golo ma kogolo emission marom kama to konyal hinyo ng'ato. Koro onego bed sama oket booster no mago duto gima ing'iyo ma iyudo ka nitie jok mabiro to ng'iyo environment mantie. Basto kisungu jok makoro otimo kwano mag signal go wawacho nitie gimiluongo ne near field kod far field. Near field far field ni magi kwano magolo kaka emission kata radiation gi betie. Minyalo yudo ni ikete to ibet man machi odin mana idhoge kanyo, lakini tayari kalore kod kwano cha okin at risk mora mora. Koro mago emomiyo sama itimo gigo to wa apply kanema. Booster nyal ket kapok otim application kanema ka Communications Authority ma gine maging'eyo nikech frequencies gi kaka mana kaka mag radio inyalo yudo no mae gongana go mar jo military. Bas koro mano bende ing'iye yo makamano. Koro penjo moro antie mar yoro pesa i namba maro ng'ato ni kod fuliza kanyo to wanyalo wacho ne onge gima nga perfect. Ma samwa yudo paro mag jopiny kama to waneno ta ang'o ma wanyalo time. Koro gisechegi nitie gimiluongo super app mar M-Pesa mama osebetie kuom aparo ni koro dhi mana higni moko 5 kama 5-6. Super app ni en kisebet kode i sim to kapok ioro pesa to ogolo ni nying ng'ano be confirm ni mae en ye ng'at madwa oro. Koro kaka iyudo ka nying opogre ing'eya gane Charles to koro kendo iyudo mana ka Simon emobiro kanyo. Koro kendo inyalo we oro pesa bi kendo igoch na ipenja to kendo maneno mana Simon ni ma inie ng'ata achiel ni koro anyalo confirm kapok oro pesa. Hakikisha kama nopodi. Koro mane ma waketo mondo okony jopiny mondo wane kaka watimo. Erokamano mar kamana kanyo korango jwang sa odonga dek kende chopo kanyo sa dek mar okinyi makawuono. Na wacho ni kacha ni ka in ja Kenya
to idak pinje maoko to rigomb mar oro pesa ne jo mantie Kenya ka sani koro inyalo timo kamano kokalo kuom chenro mokeno kanyo kod bengi mar Cobank. Ok ochuno ni nyaka ibed kod account e bengi mar Cobank, to kata kamano ka dipo ni in kod account e Cobank kanyo pod inyalo kwaye ni abola account mara to wuon pesa ng'ami kopone biro yude e yo mayot mana kokalo kuom bengi mar Cobank. Nyakwara Mogajwang' en Sadek wadong kod dakika maromo adek kende. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Cresta or Sprite, na Movida House Tonica Polite. Funua flavor ukiflo na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash mara sababu za kujat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Ringo matek ni saringo matek kabisa to penjo nitie kama ng'enya inya kuomi ero doke wach mar bundle mar mo mapione adwa dwoko wach mar bundle yes. Kod wach mar Safaricom ikeyo wach mar stima ng'ato wacho kamano yes. Koro bundle gima nyalo wacho ne jopiny en technologies opogre ibo yudo ka simbi ni kod 2G 3G 4G kata 5G yes. Ka en kod 5G yes. To speed mare ni malo mohingo 4G mohingo 3G Kori boydo nikech speed mare ni malo iboydo ne dakika matin te no osetieko bundle mari ka in kod 4G to speed mare ni malo basto yudo ka quality mar video bende iboydo uneno video achiel Victor abane eno video achiel no katiyo kod 3G to initiyo kod 5G ineno to watiyo kod wachini 4G waduto wachini technology achiel lakini ana choose different quality mamano ni lweti samiyo video cha tipo yudo ka ntie kama kidiyo kanyo to nyisi quality midwaro HD okay bas mago moko bo nyisi na kian 1080 moko wacho 480 720 samikao man pin tiudo ka bundles ni koro dhi matin to mano ni lweti chone kane jo chako ywak matek ne Safaricom keto gane jopiny dwaro quality mama quality no to chuno mondo wamigi quality ma gidwaro lakini ka ywak no betie to koro waloko ini won ineme yiero quality mari yes koro samika quality man piny nikech streaming en screen mare tin koro in screen matin no yot mondo ine picha maler kata kako tin no erokamano chasa bro kwa ini make manage kanyo ekawa duogo to kuche manyini masadek penjo moko ma odong obro ido thuolo mar mondo mi japinyo winjane na kaka ibro duoko gen en kanyo saa 3 dakika achiel Nyakwara Mogajwang' waido weche manyien ka gin mago moriche kod gwenge kod Collins Okaka e Ramogi FM kar chunje duo Ramogi Radio Ramogi Matuche kod gwenge gi Collins Okaka. Yaore Nyakwara Mogajwang' kamoro moro mintiere arwaki ni machigni. Jatend migawo mar jotije sirkal mano Geoffrey Ruku wacho ni sirkal osechwalo omenda mar okumba mag thieth ne jotije mage. Ruku okwedo lipode ma osebedo ka lieko ni jotije mag sirkal ok nyal yudo thieth yo makare wira ni omenda ma kamano pod ok ochopo ka oluwo ni shillings bilion 4 osechwal ne chudo mag okumba mag thieth ne jotije go mag sirkal. Waziri wa public service tunasema jameni, all the public servants in the Republic of Kenya, lazima tujitume, lazima tuwajibike kufanyia wananchi wa Kenya kazi vile rais anafanyia wananchi wa Kenya kazi. Na wale ambao walikuwa wanasema ati serikali ya Kenya haijalipa pesa ya medical scheme ya public servant, nataka kuelezea niko hapo mambe ya kwamba all the money
scheme kwa sasa iko na SHA over 4 billion Kenya shilling. Roku manyoloso kae ntiere kaunti ma Homa Bay kama bende nyotene kod jod bura mada daba manofara maalim makorka kore ne okoni winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga osenya lwasi makare mar dongruok kaluwore kod chenro mopogore masane serikal nyalo chwalo ne jopiny. Huyu kijana akishikana na baba yetu wamelete maendeleo na umoja katika nchi yetu ya Kenya. Maziwa ilikuwa mkulima ananunuliwa na shilingi 18 kwa lita. Leo ni 53. Zote industries ya sukari zote zimekuwa revived. Cost of living right now it is less than half of what it was when he took over power. Tumesema nini? Tumepata head of state mzuri. Jod bura ma kaunti ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo korka kore ne okoni gini kaka jod bura mag ODM gibiro dhi nyime kod sero chenro mag serikal mamalo. Watu wangu wamesema wanatunza na wanaheshimu baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ameweka Kenya ina utulivu na kwa sababu yeye ni mwalimu shujaa, na unajua president wetu Dr. William Samoei Ruto ni mwanafunzi wa baba. Kwa hivyo anatega masikio, baba akisema tulia, anatulia. Maneno ya kupigana, ugomvi, tuwache kando. Tufanye maendeleo. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Wadonjo kaunti Marongo sub-county no Marongo mani kaunti ma Migori kama wadonjo bodaboda sub-county no Marongo koro ywak wi jonjore masani koro monjo gi piny maru ka gintiere tich ka koro gikwayo bad migawo mar arita mondo mi okonygie e kedo kod jonjore go. Giwacho ni moj ma kamano osekelo negi lal mathoth ka imayo gi apiko magi kamoko kuomgi bende osenegi e lwet jonjore go. Mane kaka miwa report ma kamano kod George Juma. Joriem boda gi sabkuru maru ka otele ko jako mar gi Steve Odero wach nitie kweth mag jojore mos biro ka koro gede kweth mag joriem boda e sabkuru marungu. Odero wancho ne apikni mathoth koro sekwal kabede kana moko joriem boda oseiny kendo moko bende osenegi kod kweth mag jonjore e gwego mag Rongo. Kata mana of recently ka nitiere ng'ama nogolo ng'atwa ka mo odwano dhigo nyaka Homa Bay to pesa mano wuondo go ng'atwa no nofwenye to ng'ano botiyo kode marieko gi kode rodi to koni an koro wuodho gi ka pesa no sioro ne simu koni ogolo goko ni jo rodi ni awa an gima da konu ni kama kora giki no kanyal kabo ka poni ngi thuolo mar kabo ka kunya idho mto kata piki to gima no yud rodi no end up mano rengo mo owe nyaka bagne to ne en gi pala and everything ngiso ni ne en ready mar dhi nego ng'atwa. Gin joma nigi team malach kendo gin gi coordination. Owane gima koro usianga joriem boda eni mokum kweth no mag njore gin jogo eko mos biro kawuore ko rembo boda gwenge go kabiri ndi kata mana moko machije magisicholo nyinggi kuom obila. Steve wane kinde machuok mokale ne gi maka achiel kuma chich mabende ne yude kod number plate mag apiko mag chich ni ne okwal. Achije mo wasebedo godo kaegi nitie kata manche wa mako number plate e ode kane okawa apiko e gruba mar Simba waluo ng'ani mua yuro nyaka kamodake no yuro number plate dalagi kendo nyiche wasichiwo warning sani olal ok onyal bedo ka ma jowa gi thoth gi ong'eye e wasikata wacho wasika koro miya watama ne wakwagi ni my friends it is time makoro nego beni lokri yude lemo dhi kanisa lem ka thuolo makende mar weyo timbeni mitimo. Time is coming kwa maki wang'e gima biro timo nikech wasebedo ka wan gi leti kich umawa piko manyien pasa monga to poko obinjo kata berne. Ne Nyakalondo Maramoi koke kaunti ma Migori an George Juma. Kaporo mantiere kaunti no ma Migori miyo moro ma en ja ohala ma bende no olalo tens mag adek kod kombe maromo 300 mane owang' e lweny manomuoch e romo mar jokuny mula Mama Kalda dwe mar 9 higa mokalo. Sub kaunti no manyatike koro dwaro mondo mi sirikand kaunti ma Migori ochule kaluwore kod lal mane oyudo. Esther Akinyi wacho ni kombe nego ne okethi e kinde mane gintiere lwet piny owacho mar kaunti no mane tiyo kodgi kanyaka sani pod ok ochule kata osebedo ka oduong'o dhoudi mag apise mopogore mag kaunti no mondo mi ochule. Nyo bang'e lweny nowuoke ma gik moko no okethi te ma gigena no wang' nyaka kombe onge gima na yudo gimoro amora. Tasewuotho
kaka ng'ato nyalo manyo gigene kaluwore gi kaka wahaya gik moko to gimoro kethore to waluwo. Mano gika point monyisa ni mondo andik invoice mondo tere ka chief finance. Asetimo magi te masechiwo nyaka invoice. Pok ayudo duoko moro amora. Asetemo matek machopo nyaka ir chief Achuora ma wuoyo kode monyisa ni adhi yudo konyruok. Nyaka kawuono pok ayudo konyruok. Sani en higa achiel. Kata kamano apisa mar omenda e sirikand kaunti ma Migori John Odoyo Achuora kata kamano oluwo ni ohore ahoya ni gibiro chule machiegni. Ka wadhi nyime kod weche manyien en ni ringre dichuo moro majagni 25 nokwany kaleo e pi bugo moro mar kar kunyo mwandu manie bwo lowo mayudore Achage Village, Nyandiwa sub-location e kar chung' od bura ma Lego Songa Odhiambo Manyoro. Ringre no mabende oseyang nonro mare kaka Rogers Otieno ne okwany kanyo bang' menyo mane osebedo kadhi nyime kane ofweny ni nolal odiochieng' mangima kae chichni ne owito ngimane kinde mane odonjo kanyo mar go abal. Ruth Masia Township location Ramlus Okoth Otieno kane yango wach makamano ne olero ni ne okwany lepe mana koban maber e bath bugono manyiso ni ne odonjo e pi mar go abal. Otieno ne jakwath mag jamni e gweng'no kapok masira makamano ne ojuke. Ringre mare no osechwal nyaka kar kano ringre Siaya County Referral Hospital kairito mondo mi otimne bero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kumachielo en ni higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Oganda jo Kenya ni kod paro mopogore e kit telo mare. Ka moko kuomgi wacho ni osetiyo makare, ka bende seche gogo nitiere oganda jo Kenya ma wacho ni higni adek mag jatend piny Kenya e apis ok osebedo mayot kaluwore kod pek ma pod oganda jo Kenya kaloe manok moting'o koda ka chenro mag yudo thieth kokalo e bwo kumbano mar SHA kowuok e kaunti ma Mombasa. George Aoko noloso kod moko kuomgi ka koro miyo ler e yo maket kod ma. Machiegni ahinya e Nyakalondo mar Ramogi chakna ne gi nyingi kae miya pachi ewi tend Kenya Kwanza higni adek magisebedo godo e telo ma pacho ka. Iluongo ni Victor Okoth, Mombasa County. Ber manyalo wacho mosetimo ne jo Kenya ogi kala adek. Mokwongo no make sure ni judges mano dong kapok nondiki mano promise jo Kenya kodonjo kodhi waka chela adieri mano notim. The rate mosebedo jopuonje tich mondo make sure ni the new curriculum manyo kel miluongo ni competence based ni ma be jotamore winjo maber adieri ma otimo. Ido ka jopuonj sani kata giywak ahinya to pore ka chon nyaka donje broad based government adieri waseneno ka gik ma achiel ariyo adek timore kuonde wa moaye yore gerore kendo gitik mu promise modhi timo yo wabine kaka koro nie cabinet. To gin kuonde mage miparo ni pod ng'ikruok nitiere? Gik ma pod chendo e Kenya ka en SHA. Rais wa SHA no ng'ino maber mondo lok ngima jowa employment opportunity, especially in agency. Ne maka job be exported the local. Mission we don't have enough jobs here. Maji nyalo timo. Kod be security kanyalo miye percentage anyalo miye 50%. Lakini nyaka nyo broad based chakre to koro otemo matin. Erokamano ahinya wayudie ng'at machielo. Ginyinga iluongano Sumba Esbonoyo, achiel kuom jodak ma Mombasa. Kaluwore kod higni adek mar sirikal mar Kenya Kwanza, wasebedo kod changamoto mang'eny, ng'anyo mar jojensi kaluwore kod garama mane ni matek mar ngima, osuru mar ute, lokruok mar NHIF to gi NSSF. Gigi osebedo kod changamoto nikech moko ne menyo directly payslip ma jopiny, omiyo magi osemiyo sirikal obedo kod changamoto. Ang'o ma diher wacho ewi lokruoge mag dwaro ni chenro mag piny Kenya ota e yore mag mbui? Lokruogego waneno ka moko osechako kelo matunda. Kidwaro government services tiyudo ka a lot of corruption kidogo bedo eliminated, ma ji koro chuno ni nyaka ti kod electronic system. Courts ne nitiere a lot of corruption, lakini sasa hivi as we speak iyudo ka corruption onodok piny. To joma iyudo ka ok dwar digital system maduoko chien machalo kaka governors and other government institutions ma pod dwa ni ji odogie analog, mago e joma duoko wa piny. To kwatieko, iparo ni ber mane ma japiny ma kawaida kide kiyudo
ka piny owacho biro keto e tim tayo chenro mage e yor mbui. Japiny ma kawaida biro yudo haki mar en bende mondo timie tenda ma jodongo timo kata ma ng'eruok timo. Mae momineno ka gini wabunge goye, governors goye, nikech ging'eni the loophole of corruption dhi karumo. Aneno ka sirikal is on the right track, omiyo kata ngima nitie ni tek to nyaka wavumilia uru ka wang'eyo ni kiny wadhi loso ngima bedo mayot. Erokamano ahinya ne en twak gi moko kuom jodak Mombasa kamiyowa pachgi e wi tend William Ruto higni 3 nyaka ne gichak tayo telo ma pacho ka. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Yakoro magajwang' kanyo bende machopo e giko mar mi weche manyien e yono madimba ka thoth gine gin mago motuch kuke kor gwenge. Watudre koro masang'wen e wang'e kama biro duogo kod weche manyien e machuok ka gin mago mabiro bedo kaluwo ni odiechieng' ma kawuono. Mago ne matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kanyo ka sa ringo matekni en thuolo mabende pod mi wendo na mondo mi oduoke penjo mamoko. Nitie penjo moro mane odong' kapok wadhi e weche manyien. Adwa ni iduoke mapiyo piyo eka bang'e wachak wakaw penjo mamoko bende ma jopiny nigo eka wane kaka wanyalo tieko chenro okinyi ma kawuono. Nitie mana penjo apani notemo jiwa kaka engineer wa Dula Zero Kanyambok ni meduru mana tiyo gi teko mar sola kata yore mamoko alternative sources mondo kik wathung national grid ahinya mana kaka ni setemo lero chien kacha ka ubiro gi paro matiyo kod sola. Ne nitie penjo mane ng'ato ne yuago wach mar ni dibedi nitie inside jobs mamoko ma pes jomoko gwenyore ahinya line mar ng'ato kolal. Aito penjo moro ka, I always use 1 month 1k subscription all in one, but my bundles goes only for 1 week, calls goes for 2 weeks, the subscription doesn't last for a month. Nyinga en Julie Sami mar dala mara kani dala mara hero penjo kamano. Unye na mamoko bangi biro ke wanga chier. Mapola udikane Mombasa. Nitie gima chando ga ji. Ero ka seche moko booster iro kiketo nyaka wi ot kama ji odak apartment. Gini korka healthwise bo ber engech ero ka seche moko wi ot ka entie to gik mang'eny mido ka lalga. Okay. Korka health be gini en gima ber adieri. To ka ok ber to nego beni ji bedo kod mabor mar wonade. Okay. Kando gimi kete gorof mar ot so jimero koke ochiwo booster kama ji odak residential odhi okete mnara kata boosters kaponi en gima healthwise ok ober onego beni advice members mondo mi otim ang'o kata mana jo area mondo mi otim ang'o. Okay. To ka onge wasiwasi yani mondo mi jalony ler ne ji mondo mi jok manigi wasiwasi jok modak machiegni kode kik bed gi wasiwasi nikech osekelo ga penjo mang'eny sana. Mogik an kaka dala mar adala town ka it is okay, network it is okay. Dala network rache kabisa sana sana area mar Asumbi. Iruka seche moko Safaricom dhi lal. Ere konya bedo strong mondo mi wabed gi router nikech sani piny obedo digital. To mondo mi wabed gi router maber mondo mi bed gi internet maber nyaka yuru ka gimbe ki keto booster gi kaka ma Safaricom obedo strong. Okay. Koro ging'e ka ginyalo keto signal ma nitie area mar Asumbi area kata mana Rangwe Kanyero bed ma strong mondo mi
nyithindwa ti gi internet e yo maodhi makare. Erokamano. Sulio nini Paula Udewe kadok dala mar Mombasa. Erokamano Paul. Would you mapin na wendo ni be en gima kare M-Pesa golo pesa ni to chulo SHA without your consent. Okay. Iro mana ka pesa ni se wuok tingisi ni odhi agulu mar SHA. Sunday Odipo Jasega. Ang'o momiyo oko jahazi gi data sani rumo piyo mana ka kek mar arus. Erokamano. Maka juma kata wanu kwala waka Musa Wuda Tieno Japancha kani ukwala. Ni kata wambe karwaka network chando wa inya. Los na gijere nito timu wa gimoro. Moroka indi penyo nito banka use nyolo. Wuon lo ni benintie gimoro ma pod miye dwe ka dwe koso en mare use mana rumo. Okay. Maka juma Ojenge Kennedy chuli mane nam lolo osebedo kod ng'ikruok ma Safaricom network ka idhi past Mfangano Island towards Uganda border iyudo ni wito signal kendo MTN kata Vodacom ma TZ bet kendo koro in gi teko. En pango mane ma un go to address this challenge? Manga manie chula kowacho ni chulni manie nam lolwe nigi ng'ikruok mar network mar ma Safaricom ni kidhi kuonde moko to omako network mag pinje malibamba. In fact ndalo moko nadhi kamoro Migori to irwaka gi network machielo mar piny machielo. Kendo oloko simba mondo kata mana data odonjore gi data ma piny no. Mago gin weche machendo kaendi. We wakaw simbe ariyo kende eka bang'e watieki kiyiena ka. Ano kanyo ka sabiri ringo matek ahinya. Maramogi oyawre. Yawre biyo jaye. Oyawre? Mos na wendo no. Okaw mos. Erokamano. Ano wach machanda, ano ang nano nyakor nyoka jandiru kan Mombasa ka. Wach machanda. Data umiyawe Safaricom data. Gi credit makirwako tipo mara ndulu osethe. Ipenyo to karango matimore ka. Koro gini umiyawe Safaricom omako dhoga no do lit na nawe Safaricom lit nande. Duga kanye dala. Erokamano. Hello yawre Victor Makayo. Jowa, duni ni piny ahinya. Hello. Oyawre? Machiegni? Yawre. Oyawre ni yamo? Justice Odima Wuda Lego Barding. Justice Odima Wuda Lego Barding. Kujima temo penjo. Yes. Booster ni katako keke kama chini kujuti kana ni booster monti mankar mo kama chini kata gidala. To siche moko nyalo muri tupu mur. Yiro ka kata ka riri wakta gugo kuru no macho onge macho clear to ko se yuwa to kuru macho clear anu miyo kuru macho dala. Okay. Erokamano nye Odima Wuda Lego Barding. Engineer Charles adwa ni duoke penjo gi then wach mari mogik sarach kodwa koro. Erokamano. Yes. Anyalo chako kod penjo mogik no ka winjo maber ne ka owinjo gimoro ka mor. Ni samoro yudore ni booster kama maru. Yes. Mor. To kotimore kamano to kota in mani ne ot machiegni ka radio ne ywak radio bende same gimoro amora bende bedo gi ng'ikruok. Mano ok ang'eyo nikech gik mamor i network kanyo ginyalo bet mana gik moko ariyo ma onyalo bet generator ka stima nolal to koro chuno nyaka generator ring. Okay. Ama seche moko nyalo bet nitie fans ma miketo kama battery nitie. Okay. Koro mago be seche moko nyalo ga golo sauti to mondo gol sauti ma ng'ato winjo to anyalo dwaro mondo awinjie ang'e kata kanyo maler mondo wadhi wanon to ang'o marach nikech sauti mawuok no ok onego bed ni chapo
Okay. Ng'at mobet man machiegni. Okay. To mage gik momiyo bende waketo sola mondo generator chak ikring ma ng'ato ka nindo gotieno to simo lal to generator chako mor. Okay. Mage gik mwageng'o. Koro anyalo dwaro mondo abi ang'ien to ang'o momiyo mano timre kanyo. Okay. Wane kaka warekebisha. Antie penjo mar ja Mombasa i wach mar data kod credit makoro oringo Safaricom. Koro kanyo nitie gimoro mabende wiyano wilgo mane kawacho. Simbewa matinde digital gi iyudo ka otimo updates mang'eny. Okay. Koro inyalo yudo ni isebudho kapok idhi data. To sama iyawo data ni tiyudo ka kata Android miti kodo isimi version mare olokre. To karo setting mar simi no en automatic update. Koro eno chako update to chamo data ni to ino king'eyo. Koro mano bende ber ka nyawadwa nyalo ng'iyo to ang'o momiyo setting go oketo gima chal nadi. Malure kod mano iyudo ka simbewa mabiro gi oketie gik mang'eny. Koro iyudo ka ng'ato diyo gimoro to kong'eyo na ang'o gimodiyo no. Koro seche moko ka odiyo gimoro to subscribe igimoro makino pango. Koro iyudo ka gini pile siling 10 dhi, siling 20 dhi. Koro mai bende iyudo ka tieko pesa mane en kodo. Okay. Koro anyalo wacho to mano kidwaro to bende pod idhi o star 100 hash to nitie kar subscriptions minyalo yiero ti golo ma bende kidwa inyalo neno no mage mantie to ging'ado ga pesi machal nadi. Okay. Penjo mo mar chula. Kaka koro mfangano. Mfangano en achiel kuom nitie booster kanyo miluongo ni Wakula. Mabende serve kanyo maber kabisa. Okay. Lakini nyalo bet ni owacho ichula man machielo. Koro kuondego yudo ka gin mabor makata stima mar Kenya Power onge. Koro yudo ka kuondego nitie moko mane waseketo solar chon. Kaka mane wawachogo mondo koro omed network. Lakini koro kidhi i borders mag pinje mopogre nitie kaka wan kae wan kod Communications Authority. Yes. Ma mang'iyo wach mar telecommunication nyaka broadcasting kama koro wantieni. Yes. I studio kae. Koro yudo ka ichiegni chopo border nitie kaka onego bed ni piny ka piny timo settings magi mondo network margi kik cross. Koro kanyi nyalo ga yudo ka nitie jok moko ma ok luw kaka chik dwaro. Okay. Koro yudo ka giketo margi ma strong to chiko koyie. Utiyo gi filters. Koro mago bende watimo ga kodo mondo wageng nikech mano gima chiko koyie. Mana kaka koro wan. Yes. Kidhi Busia Kenya. Yes. To yidora Ramogi FM 107.6 FM. Yes. To frequency no beda sign ne station moro bende Uganda kono. Koro nitire protocol moro ma bende Medusa mekogi bende low. Yes. Gik ma wanya kwa keti ma CAK bende monitor. Yes. Mane kaka wabe watime. Koro nyalo yudo seche moko piny makaka ma Tanzania kata ma Uganda okluw motegno. Okay. Koro yudo ka joggi dwaro network gi obed strong i border kanyo. Okay. To waseng'en mano be osebet ka chando jowa miyudo ka gidwa ni giti kod M-Pesa. Ethiopia kichopo Moyale tidonjo side ma Ethiopia gidwa ni pod giti kod Safaricom Kenya. Giyawo kta M-Pesa kanyo. Kidhi Busia border bende kamano. Kidhi Sirare ikona kata Hispania bende giri kamano. Korido ka mago duto timre. Okay. To konego bedne network iketo ma overpower mar jomoko. Erokamano. Wach mar boosters ma ukete wi udi ma jodake. Mane mana dhiye nikech gilure kod chudo ma ng'ato be nopenjo. Yes. Koro ka chudo ka oseyud lo migere booster titimo agreement. Kosetimo agreement tiwinjruok ne puodho ni en pesa di to onego bed ichule nadi i higa. Chudo itimo dichiel i higa. Okay. Lakini koro ochal gima chakre dwe ka dwe en pesa di to ka higa orumo to en pesa di michulo. Koro ka higa ni tigen piny bende lokre nengo gik moko be lokre. Yes. Koro inyalo yudo ka higa ni
chiwa kwa mfano higani ichulo ng'ato siling 100,000 higa manyien inyalo yudo ne 100,000 ni koro chopo 105 moriwie nikech inflation nengo gik moko lokre lakini bang' kata higni kech ng'enye winjruok go gikawo higni 10 katin 15 kata 20 to bang' kata higni 5 ting'iyo to bende nitie nikech nengo ni osebet ka medre be pod oromre kod nengo mar kanyo kose nengo mar lo kanyo oseidho kabisa tichwale mbele ama nengo mar lo kanyo poko idho to iwe kama nyocha entie koro ichudo dichiel i higa ka en dwe ma in ga dwe mar 5 to dwe mar 5 no emichulie boosters mani wi udi ibo yudo ne ka en booster mora kata bed ne ni wiye malo kata bed ne en piny approval nyaka miwa kod communications authority gi jonema koro wach ma health to kik buog jopiny nikech mago gik ma jogo bende ng'iyo kapok gigo tik kod frequencies ma giti kodo wach mari mogik wach mara mogik mae to koro en puonj madhi kuom anyuola wa bende nikech ang'en jowa bende oketo solar magi kigin koro gima nyalo wacho ni gin solar kata kiketo to nego bed ni luoke nikech nitie ndalo moko ma bur betie ka bur osebetie to koth moro biro matin to mago tap kama to ochungi wi panel no to miyo koro wi panel no bet kaka chuodho mano yudo ka duoko teko mar panel no piny koro kanyo cha en kata 100 watts to nyalo golo kata mna 60 70 koro ka beto dware ni iluoko bang' ta dweche 2-3 ng'ato luoko ni ke sola en gima dak panel en gima kawo higni 20-30 to ken gan bang' higni 30 no koro koti bang' higni 30 giwacho onyalo mi mach ata malo 80 mare koro kane in kod 1000 watts emani iketo to en bang' 20 kata 30 years ma ondik ni panel minyieono koro nyalo mi 800 and not 1000 basto solar bende sani obiro magolo mach malo piny mano bende technology ma jowa nyalo ng'eyo makata ka ginyiewo makata ka ginyiewo panel to koro ginyalo nyiewo ma piny mare bende golo mach malo be golo mach koro golo mach double mago be technology ma sani nitie battery ma bende itigo chon ne watigo machal mag mtoka gi sani koro inyalo nyiewo kata mag lithium manyalo kawo higni 10 kata higni 15 kapok okethre mogik aneno ka jok mokan kod penjo mopogre to igen chiko koyien mondo agon ng'ato sim ma onge thuolo koro mna ka giyie to ikawo namba gi tinyalo orona go wach mora mane gin kodo basto koro akowo ne jogo manyalo konyo yore mopogre ko kamano to aduoko erokamano kuom keta i studio kae wuoyo gi jopiny kendo mongo dholuo seche moko adhi studio gi to kisungu be chacha moko kiswahili be chacha ka idwaro wach gi koro bae to koro ng'at mo opuk mogo ipige ko kamano taduoko ago erokamano ke mama manonyuola Juliana Nyang'ia kod jaoda bewi aknyal wil kod Evelyn madam mapuonjo gimoro amora erokamano ahinya Charles Onyango Wuda Lego engineer ma tiyo kod kambi matudok ma Safaricom kuom wuoyo kod okinyi ma kawuono an gi geno ni abiro chaka luonge kendo mondo med go mbaka nikech en mbaka makelo konyruok e dongruok ne oganda lu ka kamano en saa 3:32 mar okinyi. Wach maber kuro chopo manze fomo chopo mtaa kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa ingiriyo marfanda koso pesa usitens to record akasu kuro file the subani ze chono madonze wukti nyaka sato muda tiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze ramugi FM ki K-Ralph.
Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuokia chiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Parane, milion 3 mag ohendni mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa kamora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manigi gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ando serunda mawia para kawona nyiswe yawa bebe. Paro se chanda malito siko jaera kuyola no bebe. Lando achengi mama Rakwel Kambuta toto Kisumue. Lando achengi mama Rakwel Kambuta toto Kisumue. Lando serunda mawia para kawona nyiswe yawa bebe. Paro se chanda malito siko jaera kuyola no bebe. Lando achengi mama Rakwel Kambuta toto Kisumue. Lando achengi mama Rakwel Kambuta toto Kisumue. Jaera na china Yapiga nyango pera na achie Yakane mama nyola pokane no makama Yako machunye chalo pisoko achina Yako madene chalo kuva ya Mombasa Ye Ethiopia songa Achi Jaudayo achina Kadise nyola dwari ngimana achie Mondirite nyinga ngimana achina Mondi kwena chunya ngimana achina Mondi tiekna kuyo ngimana achina Ekise mijaera En mananyisi ni tinende Sani koroto osiepni mogeni kuom higni 60 Africa's friend for 60 years en mana kambi mar okumba mar Britam. Kambi mar okumba mar Britam, Africa's friend for 60 years. Gima daher mar ng'isi ni gintiere kod yore mag konyruok mathoth. Achiel kuomgi en yor keto mwandu miluongo ni investment opportunity. Inyalo keto mwandu ni kokalo kuom Britam Money Market Fund, Britam Bond Plus kod Britam USD Funds. Weche gi mag ngima bede gi deo ni mar wan kod okumba manyalo konyi kod jogi. Kata ka dipo ni dwaro moro ma nyalo dhi nyiewo godo yath kar nyiewo yath. Moko chuno nyaka idhi e osiptal bende wan go.
kara makoro to idwa ni dhi osiptal cha bende nitiere ka dipo nitie nyithindo moko ma bende nie lweti ting' nie lweti ok in legal guardian inyalo manyo negi medical insurance cover kokalo kuom Britam ma iluongo ni Milele Junior. E somo ka nyathi bende biro somo e yo mayot nyaka kama odwa nogikie, kata ka janyuol nitie kata ka janyuol onge. Gik mang'eny nyalo timore samoro kuom marach janyuol onindo. Polisi mar weche mag somo biro miyo nyathi bedo kod yot e wechegi mag somo nyaka ochopo okang' ma koro en odwaro e ngimane. To kiseti koro ichopo e retirement, inyalo konyori nade? Chaka chon ma kochopo kindeno nyakwara mogi yudo ka in gi giri moro minyalo konyorigo ka in retirement. Wan kod pension solution mamiyo